Makala. Ochakane gi weche manyien ni gikone to jood bura moyudo lemo mag tend migepe ogweyo tawo kendo koro duol mar IEBC timo ikruok mar tayo yiero ma dundo kuonde chung' ute bura maggi. Maendi bang' spika mar od bura Moses Wetangula chwalo ne IEBC barua mayango ni jotelogo koro wuok e lemogo. Walter Nyambaga lerono wachni matut. Bang' jo od bura puodho nyinge jogo manyocha owal ne lemo mag jotend migepe, moko kuom jotend migepe manyocha orik oyier kod jopiny e kod mago mane ogwel e koro chwalo barupgi ne spika mar yango gweyo tawo margi kaka jo od bura, mano kaluwore kod dwaro mar chik. Spika Moses Wetangula kod nyawadgi Amason Kingi koro ni kod ting' mar chwalo barua ne duol mar IEBC mondo ochan yiero madundo ne kombe modong' thuolo mane omake kod jodito bang' gweyo tawo. First day to Nairobi to this day, when my dream is on the cusp of being actualized, took too long. Sometimes it looked like it was never going to happen. After 2007 elections, I hoped for a ministerial appointment. Instead, I got an assistant minister position. I worked hard at it. I excelled at it as some of the few ranking members, led by you, who was a Minister for Foreign Affairs, and Honorable John Mbadi, who served in the 10th Parliament, can bear witness. Mr. Speaker, I've just come from my constituency, Mr. Speaker, to also see whether I can be able to say bye-bye and do some of my last activities with the constituents, seeking their approval, Mr. Speaker. I am told, Mr. Speaker, this House may or has approved my nomination as a cabinet secretary. I will truly, I love this job. I will miss my job as a member of parliament. E kuonde ma IEBC time yiero madundo okelo kanyakla kom od bura ma Kandara mane omaki kod Alice Wahome bang' yudo thuolo mar tend migawo mar pi e kar chung' od bura ma Garissa town mar Aden Duale moyudo tend migawo mar lweny ka giduto ne gin jo od bura mamalo. E ka od bura mar Senate e thuolo yudore e kom Senate ma Elgeyo Marakwet e kama Kipchumba Murkomen ne omi lemo mar tend apaya wuodhe kod apida. IEBC bende biro chako rango listi mar duond bura mar UDA e gwelo mane omiyo Soipan Tuya obwonjo kaka Senate ka Esi Ekenyure ema koro wang' rango ni hape nyalo leng'ore e kendo ma ochwe donje od bura. Mr. Speaker, for those of you who have interacted with Duale, E nonro margi, Aden Duale ne okwongo yier kaka jaod bura e higa 2007 e kaka jaod bura ma Garissa Town e kod otiko mar ODM e kendo osebedo ka yudo lemono nyaka tinende. The Kandara constituency has never had a woman before me seeking for a parliamentary seat. E ka nyawadgi Alice Wahome ma Kandara ne oyier mokwongo e higa 2013 kod otiko mar Jubilee e ka e sechego Kipchumba Murkomen to ne oyudo kom mar Senate mokwongo e higa 2013 ka Soipan Tuya oganda dhood Masai noyiero kaka Woman Rep ma Narok e higa 2013. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kanyo ni